En thuolo machielo majaber sama koro Ramogi TV oikore mar kelo ni weche manyien mag Migago. Waiko ni weche mawuok e pacho ka to gi gwenge ma oko. Mokwongo wawinjane mago mwamiyo pek. Ji ang'wen owito ngimagi bang' jayalo moro mar kanisa mar Good News International chunogi kod tweyo gi rio kech Malindi. Migago mochung'ne pith mar rech oyango ni chido mar nam ema jimbotho mar rech mipidho e dho wath Madunga, Kisumu. Makuro Florigo chalani taito pake mako aka ko kende iloke mubed maler ko aka odi supermarket morie. Ten County ma Siaya oyango masin mar rego chele alwora ma Lego Usonga. Machiegni nyinga Milton Ochieng. Ji ang'wen owito ngimagi e gwenge ma Malindi e kaunti ma Kilifi e kinde mane giyudo thieth bang' rem gago kuom kinde buora. Chik manomigi gi jadolo moro mawachore nosebedo kalando yie malalo oganda e gwengego. Jadolo no moseyangi kaka Paul Makeni Nthenge osebedo kapuonjo jodakgo ni ka gitweyo magiwito ngimagi to gibiro romo gi Yesu Kristo, puonj modhi ataro gi yie ma Jo-Kristo. Lydia Okeyo miyo waler ewi wachni e kinde mobila bendo yaw nonro ewi tho ma jomoko mitudo kod chike mag jadolo no. Itesendo bila Malango Mbaya, Malindi sub-county e county Makilifi. Jago moro mong'ere kaka Karume Fondo nochopo goyo report bang' winjo maling'ling moko ni jadolo moro e gwenge Malango Mbaya osebedo koketo ganda moko gi puonj ma ok owinjore. Jayalo no mar kanisa mar Good News International Church moyangi kaka Mackenzie Nthenge osebedo kapuonjo ganda ni ka gitweyo nyaka tho to gibiro romo gi jawar, puonj modhi ataro mar yie mar Jo-Kristo. Hii ni dini potovu. Hii ni dini ambayo inawaangamiza wananchi. Tunaomba serikali ichukue hatua. Raundi hii Pastor Mackenzie amefika, imekuwa too much. Hawafanyi mambo ya mashamba, wamegomea kula kwa maana waliambiwa Yesu yuko karibu kuja. Yesu hakutuambia akiwa karibu kuja tukatae kula. Bang' yudo report makama, obila tesendo bila Malango Mbaya no chaka pedha mar ng'adiera mar wachno. Information received is that the people there were being starved after being radicalized by a certain member of a church who told them that their work in this world is done and that they are waiting for, they should die and go and see their creator. Achiel kachiel ne gilimo moko kuom miere manie gweng'no kama ne giromo gi ji modhuro mosebedo ka ok chiem kuom ndalo buora. Moko nonyong'ore ka moko to ne pod nigi teko madhi mbele gi lamo ka giwacho ni girito thogi mondo mi girom gi jawar. Wengine ambao wamekuwa rescued tayari wako pale hospitali wanaendelea kupata matibabu. So tuko hapa na families zenye ziko na watu wao ambao wengine hawajapatikana na wale ambao wamefika hapa wengi pia hawajakuwa identified. Kaluwore gi chal margi, obila noluongo lakteche mondo mi okony resogi kama ji ang'wen kuomgi nowito ngimagi. Wirani bor mar piny ne ok oyienegi chopo e od thieth. Ji 11 orwaki e od thieth kama moko adek to ngimagi ni e kind Nakuru Gasumbi. We were able to rescue about 15 people, and among the 15 people 4 died as we are proceeding to hospital because the area is very vast and vehicles could not get to where they are. So as we are trying to get them to where the transport was, 4 succumbed. Obila medo timo nonro ewi tho mar ji makwan gi dirom 31 ma osewito ngimagi kendo oiki e bungu ma Shakahola ka wachore ni gibende ne gitweyo ne chiemo nyaka tho. The information at hand is that there are more people who are believed to be in the bush, and we are still in the course of investigations to go and see, to verify how true that is. There must be some legal redress to be done because we cannot just leave him like that. Kata kamano, chopo e bur mawachore no ikie ji bura otamore kaluwore gi chal mar alwora no. Mimi na imani gavana akikasirika hii biashara itakwisha hii ya Mackenzie. So nataka nimuulize gavana wangu kwa heshima, kwa unyenyekevu. Mheshimiwa, jitokeze, watu wako wanaisha kwa ajili ya huyu jamaa, kuwapa imani ambazo ni potofu.
Jayalo Mackenzie Ntenge maina chiche burano no sendigi obila e kinde mokalo ka itude gi tho mar nyithindo ariyo manotho kech. Kata kamano, dono we thuolo kod rambun mar siling 10,000 ka nonro ne dhi mbele. Jokedo ne ratiro mag oganda koro dwaro mondo kaw okang' mar chik ne jadolono ka ringre ji 4 koro notere kar kano ringre joma otho ma Malindi sub-county kama girito e bero. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Mana kamano inyalo tudori kodwa kiorona ote machuok e laini mar ote machuok ma en 2-600. Wabiro yudo thuolo mar ng'eyo pachi kotudore gi weche manyien ma wadhi godo gi e thuoloni. Wadhi nyime gi weche manyien mag Migago e thuoloni, kama bende anyalo nuoni namba mar ote machuok en 2-600. Mano biro miyi thuolo mar tudori kodwa e yo makare. To ka wadonjo weche mag siasa mag twak en ni gavana ma Siaya James Orengo olero ni kweth mar Azimio biro dok e ng'anyo kaluwore gi chung' mar jo Kenya Kwanza magisekawo e wi twak migeno ni kindgi kod riwruok mar Azimio One Kenya Alliance. Orengo medo ni twak nyaka chan e yo mowinjore kendo jokanyo nyaka luw yo makare mabiro neno ni twak ok olwar kapok jotelo yudo duoko ne jopiny. I believe that time has come within this week for President Ruto and Kenya Kwanza to come clear on these issues that have been put on the table. I think we have got a good team. They are a sober-minded team, and I do not think they will play sideshows if the concrete agenda on the table will be the ones which we are going to discuss with the side opposite. And I, for one, if I truly speak from the bottom of my heart, the Kenya Kwanza team, they do not have any good faith at all. They have no good faith at all. They may be taking us for a ride. And these measures that have been taken by Raila Amolo Odinga to go back to the people through beginning today and having a Kumkunji on Sunday will be a reminder that they cannot take us for granted and they cannot take Kenyans for a ride. Kaunti ma Siaya medo maino e bero pur mag chiemo kaka ochele mar bugagu chiemo e kaunti no kano yango gedo mar masindre go ochele e alwora ma Lego Usonga. Gavana ma Siaya James Orengo ojiwo jopur mondo timatek ma chwalo ochele e kambino e kinde mochako rego. Ochele moa e kambino ibiro uso kaka mulwa rice ka gedo mar masindre go no biro mwonyo omenda maromo $55 million. Brian Nyilima miyo waler. Ochele kaunti ma Siaya geno bero yutogi bang' tend kaunti no yango kar gedo mar kambi mar ochele e alwora ma Lego Usonga. Kambi no ibiro tisi gi nying mar Mulwa Rice ka oyangore ni obiro rego, luoko kendo pogo ochele e kidienje mowinjore ne uso. Kaunti kendo golo loka machine ma koro biro rego ochele ni taeto pake ma ko aka ko kende iloke mobed maler ko aka odi supermarket moriere mokidito samine no moya rice so Usonga rice benena ber ko sai. Tend kaunti ma Siaya owacho ni chenro mar gero rego mar ochele no biro mwonyo omenda maromo $55 million. Orego no ibiro chuogi ka itiyo kod $31 million ka ot morego no ibiro bedie ibiro ger kod $14 million. Omenda maromo $3.4 oket tengene loso mar laro ma ibiro tuayo chelego. Machine mogolo kokoriwege ot migero ka chignini ko rumo maber kabisa. Kena awinyo wach ni onego medi pesa moro yo kocha bende okete terrace. Bro kao pesa ma chiegni $160 million.
Jatend migawo mar pur e kaunti ma Siaya Sylvester Kokoth ojiwo jopur mondo ket maino mar gie puothe kendo chwal ochele e kambi mar rego ocheleno e kinde ma koro biro chako tich ayanga. Department na mondo gini succeed, department na tije en neno ni mchele opidh quantities moromo rego mashindni. Nenda timo kwano moro matin e wach capacity mar mchele no buma ege manenda yudo. Gisani ekas ma Siaya mopidhie mchele en eka 1,314. Machine mwadwa gero kanini bo bedo kod capacity ma 2.5. Ei komenda masani tend kaunti ma Siaya noketo tenge omenda maromo Sh600,000 mar chiwo sir mar mbolea ne jopur ochele alwora ma Lego Usonga. Magi moko kuom chenro mag bero pur ochele e kaunti ma Siaya. Mondo jogo we sombo ka mchendwa ka gnengo mayot. Mano uwinja. Gavana Orengo bendo kwayo piny owacho mamalo mondo med gero nderni kendo med loso nderni e gwenge ma Siaya mondo chiw lwasi maber mar ohala e kind Siaya kod counties mamoko. Brian Nyilima, Ramogi TV. Wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Homa Bay kama jotelo jiwo twak mar bero kendo rito ngima rowere. Ali Abich kapo ni nyalo winjagi e thuolo ni, in thuolo manyisowa ni tang'o madhi nyime gi e kinde ni to romo ma kamano dhi nyime kama nade. Erokamano ahinya Milton, owinje makare kendo biro achiel kachiel kwawuok Gende High School mantiere ka chud bura makara chwonyo mana kiwacho ni wendo chenro mano chaki kod Women Rep e County ma Homa Bay Kaendi maongo ni Back to School program mabende en chenro mageto chiwo puonj kachiel kod jiwo somb nyithindo manyiri e County ma Homa Bay Kaendi. Ka king'eyo Milton en ni County ma Homa Bay Kaendi en achiel kuom counties e pacho kaendi ma osebedo kod midhiero mapek mokalo mag nyithindo manyiri matindo magamo iye moiwe ka kinde magidhi nyime kod chenro mag somo kaachiel kod weche mag lwenje mag udi ma thoro joko joma mine udi mabende en achiel kuom thoro mar wach ma kawuono ofis mar Women Rep Homa Bay Kaendi kelo ka giluongo jopuonjre mopogore opogore mawuok e skunde mag sekondar mantiere County ma Homa Bay Kaendi ka giyudo puonj kaluwore ka ginyalo ritore skul kod ng'iyo ka ginyalo dhi kod chenro mag somo e yo mowinjore ma ok chenro mag somo margi orochore. Bende chenro ma kama Milton en neno ni okony e chwalo chenro mag somo kaluwore kod neno ni onge rochruok moro amora manyalo bedo kinde masama koro jopuonjre dhi nyime kod chenro mag somo. Achiel kachiel an kod Women Rep County ma Homa Bay Kaendi Joyce Osogo Bensuda mabende emoloso nyasi ma kawuono kendo dwago kod mbako ng'iso ni to thoro mare maduong' kod chenro ma kawuono dhi nyime e Homa Bay Kaendi to en ang'o to bende oneno ka onyalo konyo e duoko chien wach lwenje mag iye mowiyi mosebedo ka juko nyithindo matindo County ma Homa Bay Kaendi. Osimo wachire kendo achiel kachiel Ramogi TV biro ng'iso ni to chenro masani ko dhigo nyime mar Back to School program niendi thoro mare maduong' en ang'o e County ma Homa Bay Kaendi machiegni. Erokamano ahinya owadwa Ali Abich mokwongo yiena mondo aor mos makende ne Homa Bay County. An kod wendona modhial ahinya kawuono mana yiero principal morero. Agombo ni mondo mi owach nyinge kapok awuoyo aduoko penjoni no. Mana wacho nyinge nikech ywak osebedo ni wadich gi weche mag nyiri waweyo weche mag chuo. Abro miye thuolo mar mosima en mana mapepe e dada minyiso ni to chenro ma kawuono nang'o kawuono. Abich yiena mondo awach ni Mama County Back to School program en gi lek abich. Migawo mokwongo mar lekni en ng'iyo ne nyithindo sombgi mar nyiri gi chuo e county ka dhi e yor machalo nade. Ging'adi gigo koko. Awacho ni e somo mar Back to School County wamenta gi dhongere nyithindo mar chuo gi nyithindo manyiri kanyakla achiel. An kaka japuonj kendo mong'e weche mag somo lekna e Mama County Back to School program ni nyithindo manyiri gi kama chuo nyaka bed gi somo man gi quality, somo man gi nengo chakre skul mar ECD ka gidhi e primary, ka gidhi e secondary, ka gidhi e migepe mamoko. Mano migawo mokwongo mar Mama County Back to School program. Migawo mar ariyo Mama County Back to School program na
aneno ni thonde kandika check moka ng'eyo ni nyathi mandiko ne check to nyathi machal nade. Agombo ni mondo bed koda mondo waket mbaka mar somo gi nyathi moyudo basari. Adwa kone jo Homa Bay County ni kawuono aketo siro kata sigingi ni an kaka woman rep Homa Bay County odiechieng' ma kawuono kora asechiwo $1.5 million mar basari ne nyithindo madhi sikul. Abet kodgi kaka kamiyo adwa go kodgi mbaka negi mondo gokinyi aketo migepe mag gima dho ngere wacho ni ya breakaway rooms apar ma nyithindo gino som gi jopuonjre kendo gisego mbaka e migepe mopogore opogore. Batha kocha king'iyo Alia Beach aluongo wasomi madongo Jaramogi Oginga Odinga University nigi wechegi mag somo kacha madwa na chwal na nyithindogi ni ka gin e sekondari to kopo ni rieko ne nie historia kata geografia kata chemistry to winjo tim ang'o. Adwa chako wacho ni Tombo Eleva College University benika Mawego University Mawego Technical nika koro nyithindogi nigi thuolo maber Mama County Back to School Program thuolo maber midonjo ge migepe mag somo e yo mowinjore. Namba adek wang'eyo ni Homa Bay County osebedo gi chandruok mar nyiri ma drop out from school giwe sikul. Omiyo an kaka Mama Bensuda awacho na chako gimiluongo ni awareness creation sexual reproductive health. Nyithindo gi odong ka ging'eyo migepegi gi kaka winjo bed ni gidongo. Nyithindo gi apuonjo gimiluongo ni gender based violence. Odiechieng' ma kawuono abich aluongo jonyuol gi ni kodaka aluongo nyithindo ni kodaka wagomba ke yo maler wagomba kaka ni Migago mondo waduok weche mag mako iye. An gi triple threat program a partner gi jo NGC Sendeme gin gi representative weche mag ohala bokawe kanyakla achiel. Adwa ni jonyuol oti matek mamiyo basari omiyo Equity Bank nika oyawnegi mana bengi kawuono gilok to gikan pesa gimed gi machulo giter nyithindo school mogi kan gi health and sanitation. Aparo ni owadwa Alia Beach king'iyo bathe kata cha tangi ariedo kacha apar tengegi ging'iyo weche mag pi. Adwa ni mon maloke chiro omodh pi maler ka giloko. Adwa ni nyithindo manie school an gi water support service in my agenda. Adwaro ni nyithindo gi be achako mos e ward ka ward. Aparo ni kawuono kora mark officially nasa distribute in Homa Bay County 17 water tanks 5,000 liters poda sudo gi tangi gi. Adwa ni mondo wabed gi Homa Bay malo. Ero kamano enjoy this day Mama County Back to School Program thulan man ngata moyie office mar woman rep wacho ni ya wasudo kaka sasudo. Thank you. Kamano Milton an ka kod chief guest kata wende modhial e nyasi ma kawuono ka ndi ma en principal ma Orero Boys High School Mr. Dickson Bula machiegni ibiro nyiso ne kaka achiel kuom jogo ko mosebedo ka siro sekta mar somo be kandi bineno ka chiendo ni biro konyo jiwo malo somo ki nyithindo e county mo be kandi machiegni. Okwongo adwoko ne Ramogi gi Citizen TV erokamano kuom kawo thuolo mondo ubie program ma Mama County organize. Mama County be wagone erokamano kuom timo program maduong' ni the second within the year. Nyiso no value somb nyithindo value wach youths be momiyo oketo gigi in place. One kaka skunde puonj motelo ne skunde sani wan gi tabu maduong' mar fees koro miyo kokawo basari omiyo thuolo mar nyithindo mang'eny boyudo thuolo mar this school tiyudo ko spread wings ge nyaka the girl child mabe one happy ni the other time Homa Bay ne number 2 in terms of mako iye to sani so wasedok number 5 nyiso ni with the program koka wamedo wabobedo ni koro one chien kucho one koro yom from down not from up. So that's a very good program. So if you don't know, diversify or cow health and sanitation, which is also very important towards good health mar community, because major problems from one going health related sicknesses might be because of poor sanitation. And then finally, people with disabilities, they are all taken care of, and it's all inclusive. So we appreciate Mama County, and we shall support programs Muketo in place. Mwalimu kapaka wede ine ipuonje school Maria Woi to wangene chutho migepe upore kata serikal osebedo ka ng'iyo ahinya weche mag nyithindo manyiri mosebedo ka ng'iyo wach ganya to waneno ka samoro bende nitie midhiero mathoth ahinya ma joko nyithindo machuo e skunde mag intiero ka ng'eni bende nitie dwaro mondo meseche mitimo puonj ne nyithindo manyiri weche kaka nyalo ritore kaka nyalo jiwo sombe bende ornywaki kanyakla jopuonjre machuo mondo gimbende girenge level achiel mar somo kod gi jowetegi manyiri e skunde mopogore Homa Bay ka. Yes, gino no sawa saneno kendo yudo ka sani programs te maringe Homa Bay ka wariwo nyithindo machuo gi nyithindo manyiri because gimoro mara kata kiwacho iye kata kiwacho gender based violence affect yawuoyi to affect nyithindo manyiri omiyo kwa keto gi dichiel
to gi make sure ni message ni ochope every part of the community. Yes. Erokamano. Wach moro matin wadwa bich kiyie na monda wache. Aparo ni health and sanitation kangi Migago mar pikende. Ku go picha chien Atieno Bensudo wuoth atimo gi miluongo ni think without the box. I'm not crying ni the government ananga poko mi sanitary pads. But kawuono adwa distribute over 500 cartons of sanitary towels to nyithindogi. But that is almost 6,000 sanitary pads. I'm going to take care of all our girls. Koro mano Bensuda wacho ni ya a sub-component and Bensuda pada girl. And then I wacho ni yawuoyo kaweyo. Yawuoyi mano score. Gimbendi amiyo gimiluongo ni basops. Iluongo ni Bensuda bata boy. Nyithindo ma yawuoyi ang'e nodwaro luokore. Dwa luokore obwongo gi nyaka dendgi mondo gibed mariek. Erokamano ahinya Milton, mane wan achiel kachiel kod Women Rep County ma Bay Kandi kaluwore kod nyasi man go odiochieng' ma kawuono mar jiwo chenro mag somo kaachiel kod ni jonyuol mag nyithindo bende obedo kod thuolo makare e kinde ma nyithindgi dhi nyime kod chenro mag somo e skunde mopogore ma Bay Kandi. Pod wago tacho ma Bay Ogende High School kaendi kendo weche manyien mabiro mbele kanyo wendo wabiro nyiso joneno mag Ramogi TV to gin ang'o gin mowuok kaluwore kod nyasi ma kawuono dhi nyime kaendi Milton. Erokamano ahinya Ali Abich miyo wawinjo ripode ma kikore to tuomore pada gal pada boy. Erokamano ahinya Ali Abich kuom report ma jaber makamano. Nyako Ramogi na mondo akaw yweyo mokwongo ka waduogo to wabro dhi nyime gi mathoth kik idhi mabor. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tima gimo wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni kamiyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, sa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheeks, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo sa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil sa 8, mana e Ramogi TV. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa, kendo Injili nyayo ngima.
kendo ma ok we ng'ato nono. Chung' kod wende mag pako Nyasaye. Ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima, kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo, kamati mochung' ne weche pur e od bura timo limbe e kaunti ma Kisumu kama ginono e chal mar kembe marego sukari. Pith kod ohala mar sukari en achiel kuom yore mag yuto e alwora ma Nyanza kod Imbo mar Kenya. Kata kamano, jopur ywak ni ok giwinj mit mar sukari kaluwore kod midhiero mopogore opogore kaka lew ma chudo magi. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth ewi limbe jood burago. Millicent Adhiambo, kaponi inyalo winja, inyalo ketowa e ler gino madhi nyime gi e thuolo ni kaluwore gi chenro makama. Erokamano ahinya Milton. Achiel kachiel gi sani wan e kambi rego sukari ma Chemelil, ka bende limbe makamano ma itimo kod kamati mar jood bura ne ochaki kod kambi mar rego sukari ma Kibos, kanyaka gie sani gin e kambi mar rego sukari ma Miwani. Gie thuolo ni endi an kod jopur ma bende ni kaendi e alwora ma Chemelil kaen madwa mbeko godo mondo gilerwa ni to kotenore kod twak kod lalruok ma bende kamati mar jood bura opango bedo kodgi odiochieng' ma kawuono. Gin agenda margi gin mage dwani gitwage mondo mi weche rego sukari malwora ni obed maber ma ok ni ywak biro mienjo kinde ka kinde. Bende gie thuolo ni endi adwani gilerwa ni to bill mane ogol ma the sugar bill mar 2022 bill no bende gineno ka bende biro ting'o sekta mar rego sukari malo, koso gin gineno nade. Machiegni nyanya kwar Magajwang mondo mi koro atera achiel kachiel jopur mondo wawinj wach ka owuok kuom giwegi. Machiegni abo chako kodi ing'ena mana kamera kachi chakna gi nyingi Nisa. An chairman ma transporter Edward Nyango Gwang, ng'udo Chemelil ka, an gi transporter dhano madhi 700. Koluwore gi bil mar niang', wasebedo kwa gombe higni te ni mondo bedi mondo kokonywa e wach pricing mar niang'. Seche moko watero niang', ngenge moko wan ga arrears ma 2014 moko olewo pok ochulo nyaka sani. Moko ne okawo ni chulowa to nodong 60%. Pesa go pok ochulwa. Koro wan jopur wan gi thagruok ma wan mor kendo warwako bil mar niang'. Mar ariyo, nwakwayo ni mondo miwa jo board of directors ariyo ma represent jopur. Board of directors ariyo wayiero kendwa. Ng'ato ok yiernwa, sirkal oyiero gi kama ogike. To ka wadwani mondo okaw pachwa joma jopur nando yier ng'atgi, wan bo yier ng'atwa. Mondo kokonywa ni mar kochopo sama board rumo, tin mango ni joko seringo dhi thuchegi ok ng'e tabu ma wan go e niang' ka. Koro momiyo wan odwa ni kaka wan jopur wadwa ni sirkal omiwa thuolo mar participation marwa, public participation marwa mondo wawuoye wach yiero board of director ma Chemelil. Ma korwa wawacho ni wayien gi ng'ane mwang'ene japur. Tok ni ng'ato tero no wan gik mitero go tiro kwadwar. Koro ka ng'adi wach yiero board ni ema duoko piny wach rego sukari malwora ni koso. Yiero board ni mar board kano osebedo dissolve no kethore. Koro oketho teko mar factory. Onge kaka factory bedo nguvu mar rego. Koro nwang'o ni wane mochwo yiero matin mochwalo factory ni. Factory ne board nokwore chon. Ni mano yier political appointees. Koro en kowuok to dhi adhiya, jotich thagore benka onge kaka ji konyre.
kamano kabiro kuomi amachiegni adwa ni lerna ka ikwanye kar bod kanyo sani kamati mar jod bura biro ma achiel kuom ajenda mudwaro keto nyime to kopogore gi mano ajenda mage mabendu dwanu pedhe nyim jod bura mudwani otime lalruok kodu kaka jopur mar rego skari kae. Mokwongo iluonga ni Jojo Kotho Leche, ana japur niang' kendo a zone ma Chemelil ka. Wach mar board onego sirikal ong'i to sirikal otim mana kaka awadwa owacho cha to wene jopur oyier joma represent gi e board ma ok ketnwa kelwa joma bro represent gi. Mar ariyo adwa wacho ni joma factory mantie Western nyogi members mag jopur nyaka parliament nyaka wajumbe nyo oamua ni factory mar Zoya Mumias gi revive. Wan bende Chemelil wadwa ni mondo obed revived nikech Chemelil nyo osepodho gigolo MD manyoche riwonwa factory manyoche niang' donjo kendo nyoche girego chakre gigole ka onge niang' madonje yad ka nikech jopur ok chul. An maloso ni natongo nianga 2021 nyaka sani poko chula ni sirikal nokawo 60% 40% emane gichulo 60% nyaka sani sirikal omoko go ok ginyal chulowa onge kaka maintain puothega. Koro kuom mano wakwayo ni wan bende kaka jo Chemelil wadwaro ni sirikal omi Chemelil loan, ochul jotich, ochul jopur mondo jogi ochak ngima gi manyien. Mane kama gikie. Erokamano ahinya machiegni. Okay, an iluonga ni Sedekio Kenda Kela, ajapur ma Luoland, an medium scale farmer. Gima dawer wacho e wach mar uso wadagi nikech kata dheri ng'ato ok nyal biro ni nadwa ni usna dhiang' to ok ong'iyo pachi ni to bedo wause to use condition mane. Koro wadwaro ni ka ginwa ni mondo iusi to ginyiso wachon to waikre ma wadagi Chemel nyose losi chung maber tiyo kendo Chemel nyerego maonge wach moro machielo. Gin sirikal achiel ni gin menyi gigolo director manyo wan go ka miluongo ni Gabriel Nyangweso manyo loso no factory manyerego gigolo gidhigo ni gikelo moro makoro sani masino gore piny. Koro wan sani okwada winjo wach uso wan wadwa ni Nyangweso moduog ka mondo tich oendelea mbele. Mano kende gima wadwaro wan onge wat ke jogo. Erokamano ahinya. Machiegni. Kuja. Okay, kwa majina ni Davidson Chepsiror kutoka kwa mlima kule Nandi County. Sisi ni wakulima ya miwa na tumekuja leo kwa mkutano ya Parliamentary Select Committee na tumekuja tukiwa na agenda mbalimbali na tuna malilio yetu ambayo tunatoa kwa kampuni hii. Kwanza kabisa tunawashukuru na tutawapokea wageni hawa, lakini mambo yetu ambayo tunaweka mbele kabisa kwanza ni areas yetu ambayo imekwama kwa muda mrefu sana na serikali wamekataa kusikia malilio yetu kama wakulima. Pesa ambayo tunakuwa tukitumia kukusa hiyo miwa ilikuwa ni pesa yetu na zingine tunakopa kwa kampuni kwa banks na ijalipwa na tunahangaishwa ajabu kwa sababu ya deni hiyo imekwama muda mrefu. Pili, jambo ambalo tunaweka kipaumbele, tumepata kujua kwamba kampuni hii inaelekea babaya zaidi. Ni kwa sababu ya conmen ambao wamechaguliwa. Tumesoma kwa gazeti, tumeambiwa kwamba kuna watu ambao wamechaguliwa kama directors ambao wanasimamia kampuni hii. We were not consulted, hatukuulizwa, hatujawahi kuambiwa, tumeona tu kwa gazeti. Wenye wamechaguliwa hapo wajue kwamba sisi tujawaunga mkono na watuwakilishi kama wakulima. Sisi wenyewe tutawatoa viongozi wetu ambao watatusaidia kutuongoza ili tuende mbele na kampuni hii. Kampuni hii ya Chemelil ni yetu tukiwa wakulima.
Hata serikali juzi walisema kwamba wanataka kufanya privatization. Tumekataa kama wakulima, tutaki privatization. Tunataka tuwekewe hii mill iwekwe mpya, alafu tusaidie kutushagia miwa. Hivyo basi tunaomba kabisa kampuni hii. Tunataka kiongozi ambaye anaweza kuongoza kampuni hii iende vizuri sana. Kwa sababu sasa inapitia magoti. Tungeomba yule mwenye alikuwa anasimamia hii kampuni vizuri. Tunaomba yarudi arejeshwe ili akuja aendeshe kazi hii kwa njia ambayo inafaa vizuri. Asante sana. Kawatieko. An iluonga ni Kale Budhiambo Chieng, jagoro mar jopur maka, kendo jakom mar contractors mabedo ni ankate. Gima duong' dana wachi kawuono e lo jopur te, ni wan kaka jopur wa support the sugar bill 2022. En oting'o weche mabeyo mag jopur, biro konyo jopur, kendo jopur nyaka ung mana lwedo. Mar ariyo, adwano awachi kaka jopur maka, wadag with the strongest terms possible. Watch privatization, wadage Chemelil ok usi, kendo Chemelil emiyo jatelo manyalo rito maber manyalo tero the next level. Mar adek, Chemelil osea mabor jodalawa. Jotich osechandore ka pok oyudo msara gi higni mang'eny. Jopur pod manyo pesagi. To gima duong' manego Chemelil en unity between us. Jomoko ywayo kocha, jomoko ywayo koni. Adwano awach ne jopur, as stakeholders gi jotich te, wamanyuru yo mwabedo gimoro achiel mondo wamuvu kamoro achiel. Memorandum moro andiko ka memorandum ni wasebedo meeting ka endi mar jopur for the last 4 decades. Jopur pile kwa betie. Memorandum wandiko ni owa kuom jopur te. Uting'o weche jotich, uticho weche jopur buting'o te gimoro amora. Gima kwa sirikal maduong'. Kata kelo mana DC, kata kelo mana ng'ano Chemelil ni, kata kelo president mane. Ka jotich ok omi pesa gimoro matin, onge kuma biro betie ka. Wawacho ni ya afadhali serikali omany gi pesa moro matin gidhi go mbele ka giyudo matin at least 50%. Name this document. Koro my document wo kuom jopur directly kino mar jopur. Wadhi hand over the task force committee. Mondo gidhi go e parliament, mondo gidiscuss wach mar parliament. Mondo gik ok wadwar kelo weche mag siasa e weche mag Chemelil. Ka warwake siasa to kambi ok dhi ringo. Kambi ok dhi ringo ka warwake siasa. Emo gima mara metimo, jopur must be consulted, jotich will be consulted, mondo move as a team. Mana manyalo wacho for now. Otherwise, we are very grateful. Ibiro mar joto ka gibiro dijeri manya kwa wachnegi. God bless you so much. Ero kamano enya. Mana kamano Milton ka gisewinjo moko kuom agenda ma bende jogogolo ka maduong' magikelo mbele. Gidwani gibed ji kanyachiel mondo giti kanyakla ka bende gin kod agenda mopogore opogore bende osebedo kaywa gi piny kotenore kod wach rego sukali alwola niendi gino ma bende osemiyo kambi ni oruombore piny. Kamago bende usewinjo kanyo ka giwacho moko mathoth agnwa kelnu ka bende kamiti ma bende dwa lalore kod gino endi ang'o chopo ka endi mondo mi uwinji to ginto giwacho ang'o tango ma gibiro godo ma gidwa twak godo kod jopur gi mondo gitem loso wach mar rego sukari alwora ma Nyanza mangima. Ka kamano to ero kamano anya duoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche mabedo tuche mesa mar ke weche mar Ramogi TV. Milton Ankuomi. Ero kamano anya Milset Adhiambo achiel ka achiel kowuok e kaunti ma Kisumu. Wadhi nyime. Jodbura manie komiti mar pur notimo limbe alwora ma Trans Nzoia ka ginono chal mar kambi rego sukari. Jopur go eko machwalo niang' e kambi mar Mumia Sugar ogolo ng'ur margi ka giwacho ni chudo margi oselew kuom dweche 14. Gikwayo gavana mondo donji e wachno mar neno ni jopur ochul gopegi maromo siling milion 2 modeko e kambino. Makofi kwao jamani. All invited guests. Mimi ningependa kusema hivi. Right now ukienda West Kenya wanalipa 5,500 per ton. Nzoia wanalipa 4,400. Bali mikiri wako yawa. Watu wanapeleka penye highest bidder. Wabunga sisi tunaomba sisi tuwapigia kura mko hapa. Saa hii nimejua 70% ya ile vitu mnafanya ya kuangusha Nzoia. Nitakuwa nasema uongo mbele ya Mungu nikisema sijui. Kuna wizi, sisi wenyewe kwanza Wabukusu. Mambo ya kuangusha Nzoia ni sisi tumeangusha Nzoia. Chukua Nzoia iwe ni mtoto wako. Jiweke kwa viatu za hao wafanyikazi wa Nzoia wenye hawajapata mshahara miezi 14, 15. Wako na familia,
inatakikana watoto waende shule. Wengi wao watoto wamedefer even universities. How do they survive? Hapo ndio tuko kama wafanyakazi wa Nzoia. And we are so dedicated, we are so committed, we are so, ni lazima tuamke asubuhi tuje hapa na tufanye kazi. Kwa hizi pesa ambazo tumepitisha saa hii katika supplementary budget ziweze kutumika kulipa wafanyikazi na wakulima kwa sasa. Mnakubali hivyo? Na hii kamati, sisi tuna mikakati na kamati hii na wabunge wote wa Bungoma. Tulikuja tukakaa hapa, management ikatuambia deni la Nzoia ni shilingi bilioni 2 peke yake. Sisi kama viongozi tumekutana juzi na tukakuwa na msimamo, na nataka tuwe na huo msimamo kuwakilisha matakwa ya wakulima wa Nzoia. Na hatutaki mmoja wetu atoke ende kando kusema mambo yake. We must move as a team, we must have one stand. That's how and only time we shall be respected na tusikizwe. Mambo haya yamesemwa yote, kama ingekuwa kwa Biblia kwa kanisa ningesema kwamba mimi ni chombo tu cha kusema maneno ya Mungu. Kwa hivyo sisi ni chombo cha kusema matakwa ya watu wa Nzoia. Duol mochung'ne timo nonro mag pi kod yore kiluwa e nembe mapachoka sani koro yango ni chilo kod lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi ema nokelo midhiero mar tho rech e dho wath Madunga. Kremfri nyokawo pi e alworano ma rech nyothoe kendo timo nonro mar yango gima nyokelo tho mar rech buora. Duoko mar nonro no yango ni nok mar muya ema nomiyo rech otho. Jotim nonro go eko ma Kremfri lero ni chilo kod chuodho nokwako gogo kendo wiyo rech. Dhungruok mar rech e gogo ma opidhi e rech go eko bende ne ojimbo midhiero makamano. Sani koro ikwayo jopith rech mondo omi oti kanyakla kod jolony e chenro mag pidho rech ei nam. Gie kinde no jolony weche mag pith rech ogolo ote maluwo tho mar rech e nam Lolwe. Winjane kaka ne giloso. You'll also see that when we went to get samples, there was also dead and floating mollusks, snails which were floating, showing that also from the bottom the oxygen levels were very low, which led to the death of the snails. Let me call them snails, we call them mollusks. Also, the cage placement was not in areas as we recommend as a Kenya Marine and also as Fisheries, State Department of Fisheries, Blue Economy and Fisheries, and also Kenya Fisheries Service. We recommend cages to be put for the small cage farmers around 6 meters to 10 meters. This gives a clearance of about 2 meters from the bottom of the cage and the bottom of the water of the lake. It gives water circulation, it gives aeration. Jatend Migago mar kit chwech Aisha Juma otelo ne chenro mar goyo kogno winjruok e kind piny owacho mar Kenya kod piny Finland e wi kedo gi lwenje mag kit chwech. Okang' ma kamano igeno ni biro konyo e duoko chien chenro mag tero nyangu nyithindo manyiri. E kinde moganda ma jopith mag jamni Samburu pod medo bedo gi kwan mamalo mag lwenje mag kit chwech ahinya to ng'ado nyithindo manyiri, igeno ni winjruok ma kamano biro konyo e duoko chien timbegi. Jotelo e gwenge ma Samburu opoyo winjruokno ka gisiro tiyo kamoro achiel gi piny owacho e aritano mar rito nyithindo manyiri. Gavana e kaunti ma Samburu Lati Leleti owacho ni ng'ado nyathi manyako kod timbe mamoko inyalo mana tieki ka nyithindo duto tere skul. Areas ambazo tunaenda kufanya collaboration between the Kenyan government and the Finland government and the county government of Samburu ya kumaliza ukeketaji katika taifa la Kenya na Samburu. You have champions in us as your leaders so that we make sure that our girls are safe and without even leaving our boys behind. Sababu hawa ndio wanawaoa. The men used to also
wanasema hawataki kuoa the lady who has gone through it. So we have to walk the talk. You improve education, you solve all these problems in one stop. So my plea here today to our CS, to our peers, and all the leaders, ambassador, please help us educate our people. The president himself, alilani vikali, and he pronounced himself that there will be no negotiation, and absolutely no negotiations in matters FGM. Lazima tumalize ukeketaji. So listening to people here in Samburu, I'm optimistic that quite a lot is happening already, even if we're formally signing the MOU today, even if we're formally only today starting this program here. Migago mathieth kotenore kod mano mochune weche makit chwech gender kod riwruok maok mag piny owacho e kaunti ma Migori ochako chenro ma jiwo weche makedo kod lwenje makit chwech e kaunti no. E kinde romo manokelo migepe mopogore opogore, noyangore ni lweny ma kit chwech e kaunti ma Migori pod ni malo mokalo kendo geto oganda duto. Apisa mochung'ne tayo chenro mag gayo landruok mag kute mag ayaki e kaunti ma Migori Eliza Owino owacho ni achiel kuom gima duong' ma gitimo e tiego jogo machiwo thieth e osiptende mondo mi obed kod lony kaka ginyalo konyo mapiyo jogo modhi osiptal. Inyalo ng'ade ma remo wuogi to wang'eyo ni HIV iyudo through remo. Koro watudo gender based violence gi HIV program nikech ok wadwar ji oyud HIV through gender based violence. Ji mang'eny igoyo e gwengegi to giringo, samoro ka dhako ringo we chuore. Kumodhiye no dhi yudo dichuo machielo ni nyalo kete wach mo end up ni oyudo HIV. Koro e bura karka en wawuoyo about P3. Jomoko nowacho ni P3 ni nitie mitimo michulo. P3 ok chul. P3 especially a gender based violence, ma sexually gender based violence ok chule, en free, and jite onego ng'e mano. Kech all gender based violence man sexually gender based violence onego to report. Ok wadwa ni defilement ama rape orume kangaroo courts. Jite onego report all the cases. One of the key things that we've done is advocating for the rights of the KPs so that they also need to know basically their rights, where do they need to access services. Whenever their perpetrators really bring the aspect of GBV, where can they go and really seek services for them to be protected. We connect key population, GBV, and also the aspect of prevention, because looking at the key population group, vulnerability aspect really brings in the aspect of HIV. Ikruok dhi nyime ne nyasi mar alama duoko erokamano monywako dinde duto mabiro timore e boma ma Machakos chieng' Jumapil. Jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua igeno ni biro chopo e alamno mibiro bagi alap ma Kenyatta Stadium tarik 16 dwe mar Ang'wen. Jodito mag piny owacho mamalo kod mago ma counties kod jotelo ma Kenya Kwanza nochopo e alapno e romo mar rango kaka chenro mag ikruok no dhi nyime. Jotelo mag ute mag lemo manitiere komiti machano alam makamano motelnegi kod Bishop Joseph Mutungi mar kanisa mar ACK bade ma Machakos. County Commissioner ma Machakos osingo ni chenro mag arita oseketi makare motelo ne alamno. We are in this event and we are asking our people to kindly come. The President of the Republic of Kenya and the bishops, archbishops will preside over this event. We expect our county to be blessed even more that day. We are here to bless in prayers that we speak for peace as a church. And therefore we are going to offer prayers for peace in this country and the unity in service for all our leaders so that the Lord may continue to guide us. We welcome all the leaders, we welcome all the Christians and all other people who believe in prayers that they come in many numbers. As we have heard, there are proper arrangements for that.
Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ogolo siem ne joma nigi chenro mag kedo kod kong'o ma ok opuodhi kod yedhe mamero ji. Gachagua olero ni piny owacho oikore mar tiyo gi yore duto e tieko kuong' masani nuro jodak e gwenge ma masawa ma Kenya. Ogolo siem na apisa mag arita kuom kawo asoya kendo miyo wengegi ne ohala mar kuong' ma ok opuodhi. Jalup jatend pinyno loso e kinde romo gi jotelo mag siasa kod apisa mag arita mawuok e kauntis 5 mag masawa manobagie boma ma Nyeri. Where I sit, whatever we can do to save the next generation, we have a responsibility. Whatever our police officers must do, they must do to save the next generation. And once we agree on what to do, it must be done. And the president is very clear. He's very clear. As of this morning, he has given me very clear instructions that I must tell you that anybody who stands in between the government and dealing with this menace must give way. Must give way. So as an OCS, you must know, from now, it's not business as usual. Mondo iyud wendane kaka sikiza timu mari dimana *812 *784# to parie ni Ramogi TV enie ot mar jowerte. Winam Cinema biro bedo kayangu ni gik manyien. There is this beautiful flower in your garden that is what being plucked.